Moko kuom mine manonyuol kapod gin nyithindo mawuok e counties ma Homa Bay kod Migori koro wuok oko mar konyo e kedo gi wach gamo yie moiw e kind nyithindo manyiri, kedo gi wach gamo kute mag ayaki manyien e kind rowere kod kedo gi lwenje mag kit chwech e counties go. Kwethno ero onego ochako chenro mar chiwo puonj mageto rowere mathoth e counties go ka gimiyo gibedo gi ng'eyo e wi pek mikelo kod wach mar gamo yie moiw ka e kind nyithindo manyiri kod landruok mag kute mag ayaki. Minego osebedo ka bago romo gi rowere ma kamago dwe ka dwe e moko kuom ute mag thieth mag yiero ma bende ni kod kuonde ma rowere nyalo goye mbaka kendgi ma oko oroch ratiro margi. Duol mochung' ne kedo gi landruok kute mag ayaki e pacho kan NSDCC osebedo ka chiwo sir ne kweth minego mondo mi gichopi rowere mathoth mondo mi gipuonjgi e wi ritruok makare manyalo miyo ngimagi kik rochre. Mondo wakel wechegi ne nyithindowa gieki kod joyuth kaka wan mondo wang'e mar ni ok ging'eyo emomiyo magitimore, to ka dine bed ni ging'eyo magi chandruoge ma dine ok yudwa. To i dwe kwang'iyo waromoga gi joyuth gi maromo 1,000 to seche moko bende wakalo. To wasetimo maendi kuom ndalo mang'eny, to nikech koro waromo gi joyuth mopogore opogore, to sama watimo maendi kendo gin be wanyisogi ka gidok dala nitiere jok manok ochopo, gichop wechegi kuonde mamoko manok wanyal gike. And the target wabedo ga ni wayud youths 1,000 kadhi mbele. To mano e kaka wasebedo kwa timo weche mag kelo youths kanyakla mondo gibed gi ng'eyo e weche mag ngima. Ka en nyako to bed nyako ma koa piny to she's informed. Wagoero kamano ahinya nikech koro jomatindo biro yudo kuma gibire ka giwuoye, nikech jomatindo dwaro ga kuma jomatindo wechegi giwacho wechegi moloyo ka gibiro to giyudo ng'ama duong' negi kan ema receive gi. Gibiro konyogi seche ma giromo ka koro giwacho wechegi ka gitimo table banking. Kombe gi bende pod biro konyogi ka jomoko haya gi oko kucha to miyogi pesa moro, biro konyogi mondo gibed kod pesa ginyalo rito godo nyithindo. Nyithindwa gi